akuangalie titi na akuangalie cervix uone kama uko sawa. Kowuok e gwenge mag Nyamira tiri nyaka Kaunti mano ma Kakamega. Kalore gi dwaro mar kedo kod tuoche mag guogi mamiyo gilokore sudhe e Kaunti ma Kakamega. Riwruok mochung' ne lakteche mag jamni kata kiero Kenya Veterinary Association otimo bero mano mag guogi mathoth moheo miche e yor kedo kod landruok mar tuo sudhe. Kagilose kinde nyasi mar 57 mar hingo pith mar jamni e udi. Lakteche makamago wacho ni negichako odiochienge mar hingo nyasi makamano mondo ogeng' landruok mano mar tuo mar sudhe ahinya to ne guogi. Giwacho ni okang' makamano gitimo mar thiro medruok mag nyuolruok mag guogi ka bende lakteche go bende ne okawo thuolo mar chiwo thieth ne jamni mopogore opogore ka achiel bende gichiwo puonj ne jopith mano kaka owinjore gidag kod jamni. Good animal husbandry, how we can take care of our animals in terms of feeding, in terms of housing, and in terms of disease control. So today we carry out some disease control measures, particularly vaccination. We are vaccinating cattle behind here against a number of diseases in this place. Diseases like foot and mouth disease, lumpy skin disease, these are common diseases here. If you look at Kenya in general, we are having 80% of its place being ASAL, and it's purely on livestock support. That's why, as Kenya Veterinary Association, as we celebrate our World Veterinary Day here today in Kakamega, Lubao Market, we would like to say that we are supporting the animal welfare aspect. We are supporting so many aspects to ensure that we are building towards the government support. Using a appropriate surgical technique, and this ensures that they permanently are not going to give birth to puppies that the owners are unable to manage. So all this goes to show the importance of the veterinary profession in ensuring that the animal health is assured.